Wawi rekodi chuo. Eji ni mari. Onge kama dhiego. Oi jatielo ine be yango makoi. Manyaka ni Mari. na eche. Ni dak ni seba ke ngama chielo. Ne atuti ana kiai. Kwe chalo na. Mabeni wingi watch nigi pasta. Oko chu. Ni dir pasta gi skat magi kika. Gogudo. Kati chale gi ka baba e. Kati magi pin ku. Mas di pasta dangono mun digi kila ba mi tuena. Baba eli anu we kona weche mine ni sago. Ne. Okanegi moro. Okanegi. Ko party na sia. Nakatasa hii. Donjo, dwaro. Aduong odot. Ine muki winjo. Iduong odor ni? Ok awinjo. Dong pachi ne ni athu. Wacha. Lakini okeyo marach. An ng'ama japasta, ng'ama tiyo tich Nyasaye. Itudori gi Nyasaye direct. Yeah. To ine ja chief koso in ja chief? Koro kake neno kachal gi jaod chief kusanya. Ok duka gima penj. Ok anya duok gima ber nikech already ayudi e chuny dier ka. But I'm nyar chief. Ere baba u? Mago be penj. Iyudo ng'aka? Ere baba u? Is not around. Odhi kanyo. Oonge. Odhi kanyo. Oonge owuok. Ok adwa ng'e nyaka kumodhi e boka bing'isi kumodhi nikech akia. Owuok odhi kanye. Akia kumodhi. Kare bet piny. Abiro ire ka. An gi wach moro. Okay. Kwadwa nyawe ni wach no makobiro. Inform. Ok en wach marach. Wan kaka jo kanisa. Une pastors. Okay. Aber. Koro an kaka an jalup pastor. Ok ni pastor in jalup ne. Koro nonego bed ni wabiro gi pastor ka to tero injili kamoro. Okay. Koro ma neno ni tok tieko lemo tabiri chief ka. But ulemo kode? Oja kanisa u? Oja kanisa u. Koro kobiro tikone ni jalup pastor biro ka ne dware. Kaka en jatich sirikal. Wadhi bedo garambe tich adek. Rambe chakore saa 4 okinyi. Koro nadwa ni omiya security. Nikech jotelo madhi biro kanyo gin jotelo madongo dongo. Gavana dhi biro, senator dhi biro. To kata mana gwambo nyalo biro. En mana ni nawinjo ni nitie kaka didelit matin dang'e dhi chamo. Makoko biro nyakpor ng'ato. Koro kapok itieko arambe mar kanisa. Mar kanisa. Ugero kanisa. Wadwa gero kanisa manyien. Koro kobiro tinyise gima nyise ni. Koro anyise ni jalup pastor dware. Nitie arambe monego tim. To koro mano to secho. Amanye gi tienda mabiro nyaka dalane kato awe marato kayune. Kapok ang'adi. Ionge namba ne? Namba ne nyocha adgo. Ng'enda nyocha la. Nikech gimomiyo anyisi kamano. Kawuono an gi joma sedonjo gi gine maromo kama. Yani wacha mowena ka mon awachne. Ponga data. Mari ng'atia ni maraboro. Wiya nyalo wil. Koro momiyo penjo to ibede gi namba ne. Gima ng'eyo ni jok mosebiro go te. Lakini ang'eni marani ema duong' molo mago. Isewacho. Ma en mar Nyasaye. Okay. Adhi kone. Kik bi winji. To in emiluongi ni ng'a? In pastor. An emiluonga ni Othelo. Pastor Othelo. Pastor Othelo. Kanisa mane? Ok mana duond warruok. In e duond warruok. Kod chang koso duond warruok. Chang. Yani iwaro ti chango.
Makata mana windi nyalo gombo na lamo ni nikech to mayudo kiwinjo kanyo konego bed ni uji nyathi mapodi. Kendo mano to koro mari. Mano mari. Dong maduong' ni wacho ni mondo anyis baba wa. Sano nego bed ni iwinjo kwaya. Maduong' na mayudo kiwinjo ka. Aya, abiro gocho ni baadaye. Biro gocho na. Namba na ingo. Adhi ka ir baba nikech in pastor. Ok wanere. Kik wil. We ok will pastor. Kori tuja gi me. Aya, mekago to kendo onge wanere. Ko biro tinyise no gochna. Adhi wacho ne. Ai chop maber. Lakini kibiro titemi duong' e dot. Ai. Yawa, ma pastor bila mane. Yani pastor biro ne jalok pastor. Obiro, ochung' e dot, ok oduongo ni ot, inipo ng'ama ochung' e dot ka jakuo. Ni pastor. Pastor for what? Magi jokuoge koso magi ochode mawinjo. Ma jakuo. Awachi ane babu ane dware. Ero tidhi. Awachi ane dware. Makato weya tim suguli na. Kaka na chako. Wiya opong' embo biro gi mege. Awachi manye kaka ing'eyo. Ma ya kwe sahihi. Dhi anene. Mama. Mos gi wuoth. To iwuotho nade? An sawa. Inde pachi lala wuod mama. Piny wacho nang'o ko. Daka ne shida. Ineno ka gimoro ach kod adier. Ok aneni ka. Ang'eyi bro. Sida en ang'o? Ang'ara? Bana gimoro gore noma. Ang'o? Kik inyisa ni weche richo. Ng'e gimotimore? Ang'o ok timre? That man has gone missing. Hitman. Hitman otimo ang'o? Wach idholu apa ni Kisunga winjo gino marach. Hitman olal. Itemo wacho niya. Simwago tok maki, danga wach nang'o? Pesana gi sindi olal kanyakla. Dang watim nang'o? Ok oyudre. Gino thago pacha ma ok ayue aonge yweyo wuod ma. Chom kure. Iwacho ni sida ni ka ato moro donjo. Watim nang'o bwana? Konya ni ng'ado paro ka. I really trusted this man. Isetiyo kode maromo nade? Kuom ndalo mathoth. Isetemo namba ne gi simu machielo. Ok donji te. Kwa keno wilo line ama was I don't understand. To bisa manyode. Bwana pesa chane ng'eny to sindi ng'eny moingo pesa. Sindi ng'eny moingo pesa. Ang'eyo sindi nyathi te. Wetalo wa nyathino. Idhi me ayuak. Rasa ayuak wuod mama ma on. Watim nang'o? Ng'ada ne rieko. Wadhi manyo sindi kendwa. To kokidwa tadhi kenda. Kokinyal dhi konya manyo sindi kendwa. Ok achaka ur ng'ato. Pesa nolal kendo. Adhi manye kenda. Gima nakale gi sindi ane mang'eyo. Mano kik thagi. We'll go together. Wabro dhi kodi. Yong'eni ito ino wadwa. Mane mi aheri ga. Wabro dhi kodi. Wadhi e gari osemo. Wadhi mondo wamanya ne kake waparo pach sindi ni. Nendire wach moro mana dwani wach kodi. Ng'eni as much as Ng'eni sani ok onego wawach weche malich nikech ing'e gima wadhi yedho. Kik obed wach ma winj mara ni mondi ana ng'atimre. Ne ng'adung arikni nade. Koro ng'eni in as much as we are brothers, yeah? And we stay here. You know Bernie Mokodi. You have that lady there and we are not in good terms with her. You know that? You man don't. I was suggesting that ayude ot more center kuchumanya bede. Koro we'll still communicate, yeah. Bro. Itemo wacho ni dwa dare weka. Okadar marach. We are brothers. Yeah, osetieko higni mondo mi wanere. But ng'eni madam cha bwana. Podonge shida bro dhia diamond bede center koro nyaka chak bet kaya asechwanyi. Ito in wan kodi sawa ino. Tango mida. Kori dar ne wanyako. Adhe ariembe sana. Ng'eni mokuongo ng'eni adhe ariembe sana. Ma okodi brother. Ipana umiyo koro kopo ni not nyabiro then they get to know that you have another wife somewhere with a child. You are staying here with that lady called Atoti. Can't you see it is a catastrophic? Ana neno kamano koro kanyo to in gi point. Lakini mano ok ong'iso ni ok beda kata ke riemba to riembo pod wabro wuoyo at least kata ko riembo to koro ing'e kama ibire gori e oda. But bro
Dong ng'eyo ni in e family na madongo. Kanyo onge shida, mano gima kik mi wasiwasi. Asai kata kedhi wuod ma. Ipara kikede chuth. No. Ang'eyo ni wuok emiwuok lakini e chunywa to pod wana. Pod in brother na, mano gima kik thagi. Wabiro wuoyo. We wadhi walini mache Abigail. Waringwa manya. In mano kik bedi wasiwasi. Erokamano ai. Iwinjo gima yani nyaka karka tiro lokore nyaka maternity ward. Yani nyaka mon manyuol tinde biro nyaka katika. Bimani ngise kuma chuori nitie. Nyiro koda akima ngise ni chuori ni gani. Konga. Chief machuori. Yani kinena kachichi. Kosinena kanyari. Aneli kachichi. Atomande mane. Ine marwa gina. Kokinene gwenka. Kosawende wan. Koking'eya, ane miluonga ni nyar chi kondenye. Ane miluonga ni Sheryl. Ing'e Sheryl? Wacho na gibiro wacho. An nyare. Upong kama un muchamo pesa sirikal. Upong ka kupong. Isewacho. Yani pong na odonjo gi. Yani meuru ko romnat. We iya. Ipide matani. Mano tok lich. Ado wuon. Kada bochuon. Mondo timang'o? Adware. Mondo timang'o? En chuori koso wuon. Kona gimo keli. Bedo ni an chuora, bedo ni en wuon. Ngisa gimi biro. Ngisa ni en chi kata onge ko ngisi gimo kela. Chief to onge, chief en baba wa. Onge gidoluo. Chief wuon is not around. Chief wuon. Chief baba wa. Ipoka winjo nyare miluongo ni Sheryl. Emo ponga ko pong. Meru ko romnat. Mando koro mbaka. Idwaro mama wa timanye but gisane by that time I'm here. Okanya gisikecho kinya konya. Ka inya. Okonya konya mama wado. Idware. En ma dware. Okay. Mondo. Mana wachina kode. Ibe chi. Okonyi gamo. Ibe chi. Ini pidhi chiemo. Ichwe gi pesa wa. Koka ng'ato wa. Ibe pong gi pesa ri yie. Yani unu dak niya. Ng'ani donji ng'ani wuogi. Nyaka mon ma igi odong. Donge manya ne wakonywa. Pesa odonge muchamo. Pare niya. Ka ok maternity leave. Nyaka bi. Ma okar mon ma nyuol. Ade kare ni tiche mana gino donjo. Mani kuma hospital nitie. Sara. Ngoka muchamo ko pesa ri ka. Enda. Man chief bwana. Kwani kaka mamon nyuole. Ine ma dako yodoko. Pastor obiro kia ale pasta kia njalo pasta. Ai. Ya chief ni neno matek malis machalo kama ya babu ani kara winjo matek to kara adhi dok ne chien. Ya babu ani winjo matek kama nango yako. Dako madwa nyuol biro ire. Pasta kia dwa nogone arambe biro ire. Kia ng'ato kia no malo biro ire. Babu ani kara winjo matek. Koso eno chot, koso maendi moting'e ich mothulore ni kara koso man ma nyathiwa yawa. Awe wacho mang'eny. Samoro en nyathiwa to kang'eyo. Ang' no bi ang' nang'e ni en nyathiwa koso en mama wa koso en nang'o. It's not. Okane. Ma wach matek mokanyanyalo. Kendo wachni baisa nyaka ng'is ji wachni. In fact nyaka dhi alim mana nyaka dhi ka Ramanus ma ng'is Ramanus. Chief ok nyal waro ji ma chief olwaro kumba ka modhi. Okumbo nego modhi. Kaito dwa nolal. Ya ok lal. Kaito ni abo manya asoda njage omanya. Ang' wabiro marado kode. Asoda njage ok onya milore kode.
Good mama. Adwani wagine. Hey, matong. Mudo mera. Mare lal kanye. In fact asemanyi marach. Ang'o ok timre? Ra. Okine ra. Achi, ang'o ok timre kodi? Bro, In fact, okunu dhi mbele, wabro wuoyo bang'. to wuoyne nigi wasiwasi. In ringe iki In gi wasiwasi nga. gari. Wabro wuoyo. Bini be in Ringa ringe achiel iki kuom gari. wachne. Ne achiel kuom weche mage ang'a timo. Bana nitie wach matimore madwana wach. An garaka bwana nitie No. kama lawo. En wach To mage. jal madhi gi ng'wech ni be ene bath wachno. Mano wadwa, mano onge bath wechego. Ang'a tim. Ang'a ing'iyo matoki. Nitie gima dwana. Nitie gimineno kamo. Nitie gima dwana wachni. En ang'o? To ma An garaka, No. an garaka. Araka to in go, to en wach ma serious. Serious. En wach ma Ang'o serious. timore? In ing'e kuma okumba nitie, ing'e kuma okumba nitie. Okumba ma jakong'o. Okumba bi ing'e kuma nitie. Ne, tim niya. To kata mana ngimana ni andaki. Ha? An soda njage mineno ni ngimana ni andaki. Uomosi nyalo mi an batho. To king'e ni en wach ma serious. En wach sama kama dikora onge. Ne, tim niya. De ok mana man disiolo masomo. Dikora onge to nitie wach madwana wachni. Koro watim nang'o? Ok imiya namba ni mondo mi adhi kuma adhiyeni. Ka bende Alafu abe wach- ngimana pok olalgo. Eh. To nitie wach madwana wachni. Ochalo gima agent kabisa. Koro tim niya. Warad kanyo. Miya namba ni. Kaw namba na. We wacho kama warade inyalo Miya lal namba na. kodi kapok igine. Imek sure ni igochona. Abi- Warad abi. mapiyo piyo. Aflas isane bwana yor message. Message emioro kanyo. Go namba Sani no ok bwana wuok. kik tiek 24 hours. Kapok ang'isi wachno. Ai. En ma wa- wach ma serious. Huh? Ma be ne da yudi kapod indala to napimoni. To kata kamano onge wach. Onge wach wuod mama. In Drama. ne bed motang'. Sani Nyaka piny itang'. sani piny rach. Sani piny rach. Ne wuog kama kik ng'ato ne ni warado kodi. An ok Kik adwa iwach. tho e gopi. Ok ni to e gopa bwana. To ang'o mani wacho nang'o? Warade. Ya. Wach koni gi koni achom kuro. Ne, wach ni nok nyal lo mar sindi. Otiyo talinga linga, Yesu tiyo talinga linga. Ramanus. Mani kolo. Idongo makata chung e wiki dito podo ka juu. Ngene, wajo mane Nyasaye ogwedho. Omere lich wuod wuora. To misumba ni to duka te kang'o sani yawa. Welo moko nolima ka. Apa ning'eyo kaka jakirora ga oko cha. Ikelo madam. Ng'e na jakirora oko, nakirora oko bwana. Oja kaje, oja kaje. Oja mana piny mwalo kadho nam kae. Gi chieng' mar yany ni wuod wuora. Ok marach. Ng'e wajo makirore sani. Bwana Asari kik ibiro ma gik weche dot. Ok kamano. To koro apenji man kodi. Tilal na kanye. Ana tie dite ma pod odiya ka mang'eny madu ng'inyo ni welo nyolima mana juma mokalo. Podo ene ode dala. Bwana nyocha neno gari moro kokalo kanyo mang'ich bwana ti rach kode. Ti rach kode. Mache ng'at ma sani dong'e ni choketa atiyo sani. Sani ayudo tich moro kanyo bet atiyo. Itiyo kanyo. Mano we donje, mano wadhi wuoye. To koro, wuod wuora. To koro apenji. Bwana to kare in itima nade ga toti bwana. Ya gang'o kendo ya Ramanus ya. Bwana toti ong'e gimoro amora bwana kare in ago kodi mbaka koto sieka bwana. Toti pok ang'iso gimoro. Nene nadwa e duka ka to nabiro manyi bwana. Nena toti. Chieng' napa nadhi kawo gimoro. To be nok ang'ise gimoro amora. Nok agone mbaka moro amora. Ere koko ng'e sindi bwana. Sindi in kendi gi niga osiepa ma Eriks mowadwa. Emong'eyo ni sindi to jaoda kendo ahero chunya te. Kendo an akiaye. Kendo ng'eni an ng'aneno. An pok anene. Nyaka incha dhi kanyo. Koro atoti riambo. Atoti ung'isa te. Nok ang'ise mano bwana. Lakini ning'ise ni sindi ber moloyo. Nyaka chichu. Ineno bwana gini ni wacho bwana. Ere kaka dikelo sindi ber moloyo. Gima ber nyaka ipake bwana. Ban man kolo. Ing'o osiepa bwana. Asai bwana kung dhogi bwana. Miriambo, ineno weche ma shush nigi. Emomiyo joma mine ok dak gere michegi. Emomiyo gidhi ka telo. Nikech giswoso wache gweng'a. Timore. Wala wendo ni aket ne gimo to be gino kayudo. Ne, ok ni kama koro ifwenye to koro ni la wendo. Be ade yala gini. Wang' na manyi kanyo. Ichop maber. Ruoth obed kodi. Miriambo to be riambo ndi. Nyathini, long'e mati irwako fiting. Long'e diyo ma kochot. To chwado ji sawa. Awuoro. Kati wacho ni piny en piny. An bende an wuoyi ndi. Sani atoti gini oridona. Awuoro.
Hey, to base goyo simu ni. 10 miss call. Nyathi ma wuoyi ni ok nyalre. Hey! Mama. Dongin mana wedo go die duka cha. Ang'o ibiro amo dalana? Ang'o ibiro amo ka? Aku magi mati wadwa. Maye karemo miriamba. Awuok to sekel moro. Aku to bikae. Awuok to sekel moro. Uru dagi kue, dongi mana dwarero tawen. Dagi kue, mana ngika. Ngika ta sekadhi. Daguru gi kue. Mama nena arase eduka kare mami ni arase. Mama mane. Mama ni. Oaka. Ing'eyo malero gudo. Ana kiae kwenye mama. Mama ni ng'eyo. Akiae. Ogudo wewe malisha otkisego yedheni kelo mama ni. Mama ni akiae, kani udo. Ing'eyo mama ni malero gudo. Ape ikiwa hivi ya kuna. Mama ng'eyo pogore. Ime, ya kuna. Okamer ng'ama ng'eyo pogore mane ore. Ikwe nango. Manga. Ito ini. Ini nga.